gari gokinyi koduogo to duogo kotho. Jopuonjre ma mbalariany ma Maseno ojiwo oganda Luo mondo onyuak lwedo mar chwalo dongruok margi moloyo to e kindeni ma liet mar siasa medo mako mach e pacho ka. Ma en kaluwore gi weche mamoko kuom josiasa wacho manyalo nyayo tulo ahinya to kaka Kenya koro ikore ne yiero maduong' mar higa 2027. Gijiwo rowere obed e ong'ala manyime mar kwado josiasa ma dhoggi siko pusore kendo gidwaro NCIC oket maino kendo luongo josiasa mawacho weche manyalo kelo tulo e pacho ka. Gidwaro oganda jo Kenya kod sectors mopogore kaka bad migawo mar arita, duol matayo yiero e pacho ka IEBC kod jofwambo e kind mamoko mondo nyuak lwedo mar kwedo jogo maloso marach. Wadwano wacho ni according to Article 33 of the Constitution talks about freedom of expression. Ma ji nyalo express. Mano it is there. Koro, in fact, nitiere gimoro sani maneno ma leaders. It's speech timre social media, political rallies, gi all gathering nyake church sani. Koro it's speech odonjo kuma koro rach kabisa. Ni koro an ayanyo owadwa. It is now very serious. Makoro onego ng'i wach hate speech ni nikech koro kethore. King'iyo National Cohesion and Integration Commission. Sani gin ka gibiro giwuoyo mana bang' gimoro kosetimre. Mano ema okaero kuom NCIC. Onego gichak wuoyo ka gik moko pok otimre. They have to be active. Gino onego bedi chakore kuom wan kaka citizens. Wang'iyo gik matimore, wang'iyo gik ma wawacho, wang'iyo gik ma wa engage. Idhi e NCIC. Tijgi monego bedi gitimo. Yes, gitimo but ana feel ni consistency chaonge. Yudo ka gin girito mana ka gimoro osekethore, ka weche osekethore ka gikamin. To onego bedi gini gibedo ga gimonitor all the time. Kaso okonego bedi wawene ni koro jo NCIC kende. Citizens, NCIC, nitie jo IEBC, nitie Office of the Registrar of Political Parties, nitiere police, jo media kaka wan koro, jo social media activists. Onego bedi wawak kanyakla mondo wane ka goal mar kelo peace during the 2027 elections wachopo. Onge tiende youth idhi ka 1000 to mi beti girungu idhi keth rally mar ng'at moro. Kenya is a democratic country. And if a party is having their rally, let them have their rally in peace. And I nyalo advise youths and Gen Zs that let us not be bought. 1000 ko mi ka won ibro chambi nyaka chieng. Yet we have real issues we should address. Sani watch gunism osebiro mang'eny. Tineno ka yudhe nie front line. Ichulo gi gidhi gore ne jodongo. Mano gima nok wanya dwaro.